Jodolo mawuok e riwruok mar kanise ma National Council of Churches of Kenya NCCK bade manyanza koro kwedo okang' mager monj mane obila otimo kawuono e od jakom margi jodolo Ngire David Kodia e kar dak mare ma migosi Kisumu. Jodolo go dwaro mondo obila oyang maler gima omiyo ne gioro apisa magi mondo omi omany jadolono, kata obedo ni sechego ne onge e ode kendo familia mare ema ne nitie ka giwacho ni monj ma okinyi ma kawuono kelo buk maduong' ahinya ne anyuola mar Kodia, nimar en kata gin ne ok ging'eyo gima omiyo obila manye, kata obedo ni en jalo ma inyalo gwel machopo e stesend obila ka nitiere wach moro amora ma obila dwaro mondo duoki. Ka gielo katen mondo gine gima dhi mbele, mama nopondo gi nyithinde e room machielo, kendo nende ka oseponde room machielo ne gitemo to ne ok ginyalo. Bang'e kane ginano ka wadonjo kaachiel kod jo media, to ne giwuok achiel kachiel kendo ne gidhiyo. Nyaka sani pod ok wang'eyo gimomiyo ne gimanyo Bishop ma en jakom NCCK e Nyanza, to wakwedo gi teko duto monj mar obila e kar dak mar Bishop. Wakwayo obila ni kalure gi chik ka nitie wach moro, to ber ka gioro barua mar mak, kata jo kisungu luongo ni warrant of arrest. En ywakwa kendo en kwayowa ni sirikal mondo non weche gi matut, kendo kik wawinji kata mana odiechieng' ma kawuono ni. To ka dipo ni lure gi weche ma osebet e pinywa mar Kenya ka, ginyiswa ni ang'o ma askofu osetimo madimi or ne ji